Juang. Bende wang'e weche mabende osebedo katimre ahinya e hoho mar okak. Mano mapacho kae gwenge mag Rift Valley wang'eyo midhiero mopogore opogore mano mar nok mar arita kwe mabende osebedo kadhi nyime. Gisani Jatend piny William Ruto bende gisani koro ochiwo siem mano mar ndalo adek. Ochiwo siem ne jonjore mantiere kod magina ka gintiere gi bunde mar mondo mi gikaw bunde makamagi giduok e lwet piny owacho. Okang' makamano ochiwo godo ndalo adek ne ng'ata jomaundu jokwe mag Germany mabende nitiere kod bunde gi magina e hoho mar okak mago gwenge mag Rift Valley mar mondo mi okaw bunde gi magina makamago mar mondo mi oduok ne piny owacho mapacho ka chenro mabende chakre odiochieng' makawuono kind thuolo mar ndalo adek mabiro. Okang' makamendi biro ka bende Jatend piny William Ruto bende nochiko obila mano bado obila mar KDF kanyakla kod mano mar National Police Service mar mondo mi oriwre gi jowetegi mar nyayo arita kwe mar neno ni chenro mar arita kwe oduogo e wang'e mano e gwenge mag Rift Valley. Okang' makamano biro bedo kwaluoni odiochieng' makawuono.